Erokamano. Adwa chako gi wach mar sewer line. Sewer line nitie Kisumu, lakini ok cover the whole of Kisumu. Our sewer line is ma wantie go sani en chiegni kilomita 160. Tiyudo ka line mar pi to osechopo kilomita 700. Koro matiende ni sewer line nitie, lakini gitin. To ocover sewer line mostly nitie mana area ma kidhi kia wach ni wach kia yo Lolwe kocha, Kenyari kiduogo nyaka CBD nyaka Milimani. Areas mag Otonglo, Otonglo, Mamboleo, iyudo ka giriat malo pod waonge sewer line. Wan gi kuonde mithiedhe pi, waluongo ni waste water ariyo. Achiel en lagoons ma Nyalenda, to achiel en Kisat. Kisat en conventional, en omed rieko moko, waluongo ni mechanized. Yeah, koro mano e kaka sewer lines waringo. Koro kuonde mithiedhe waste water go gin gi capacity moromo gimoro 20,000 cubic meters a day. Koro ok wanyal wacho ni sewer line onge Kisumu. Sewer line nitie Kisumu, to kendo wadwa ni ji mondo ka intie machiegni gi sewer line, weri gi septic tank, weri gi pit latrines, but bi mondo i connect sewer line. Sani be wan gi campaign moro ma kibiro tichulo mana siling 5,000 kende, to gik moko te watimoni kaka kambi. Koro en ka jopiny ka in machiegni gi sewer line, kaw advantage mar promotion wan go sani. It's just 5000 and then we connect you to